Iluonga ni Ruth Otieno. Chendo ni biro ni achiel kachiel kowuok Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Kenda moro mokalo ni wantiere kod jalonyo, wantiere kod nas wa e siptal ka e klinik ka. Ubunyiswa ni nyinge nga en nyar kanye kod lony ne. Kaito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni nas Rose. Erokamano. Gi nyinga iluonga ni Rose Achieng' Ochieng'. Anyal Ruchula Rusinga. Atiyo Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Eye clinic and gilony e weche mag wang'. Amor mokalo kendo waduoko erokamano ni yawnwa dhot mondo mago mbaka kotenore kod weche mag wang'. Kawuono diher mondo mago mbaka e weche mag Nas Rose. Kosan makel topic. Kel topic ming'eyo ni chando ji oko kanyo magidwaro ng'eyo. Wantiere ga kod chandruok mar chiero kata cataract kaka thothne jolony luonge en chandruok mar wang' mabende wito teko mar neno mar wang'. Iwachonwa kata ni en chandruok mabende mako ga ji mang'eny mokalo mak mana ni fwenyega kosetegno mamoro koseketho wang' makata gima inyalo time onge. To kofwenye chon to nitiere gik minyalo tim. Kapok adhi mabor ahinya moro inyalo mulonwa matin ni cataract en ang'o? Erokamano. Cataract kata chiero en tuo mamako glass mar wang' kata kiyo mar wang' ma iye. Wawacho ni nitiere kiyo ma oko miluongo gi dho ngere ni cornea, en bendo ler. Kaito kiyo machielo iluongo ni lens gi dho ngere ma en ema othoro en ma cataract thoro make kata chiero. Ema chiero mako. Koro chiero ni komako wang'i to okinyal neno. To en gima ok donje dichiel, en gima chakore mos mos. Ichako gi ka wang'i ineno ka wang'i ni ibredo iro, okinyal neno maber. Kitemo kidino wang'i achiel tiyudo ka to ma dak neno maber. Mano samoro cataract kata chiero donjo mos mos. To chiero ni en moyud ni en namba 2 kuom gigo ma miyo ji bedo muofni e Kenya ka kata e piny mangima. Chiero en gima inyalo konyego en mana gole oko. Pok oyud yath manyalo tieke kata pok oyud yath manyalo gole. En gole en mana timoni surgery moro matin kaito igole oko. Surgery en okawo thuolo matin oko ng'eny. Kuom mano kik iluor kopono ng'isi ni in gi cataract. Bi mondo konyi mondo idhi nyime gi tijeni mapile. Kapok adonjo matut e chendo ni Nas Rose, moro nyalo pimono ni chiero onyalo ga mako wenge duto te dichiel, koso onchako ga gachiel to sudo motegno koro mako machielo, koso nyalo mako achiel machielo ok omak kata matin. Wantiere ga kod thuolo no mako gite duto. Erokamano. Chiero onyalo chakore e wang' achiel, bende onyalo chakore e wenge go te dichiel. Luwore gi dend ng'ato ka ng'ato. To sama ochakore gi wang' achiel to ok yot mondo mi ang' ifweny. Nikech wang' achiel bende tiyo mana maber ka wenge 2. Emomiyo kibire klinik to pimi tinyal nyisi ni chiero chakore e wang'i makoni. Omiyo ochakore achiel to dhi e machielo kata gichakore dichiel. Awinjo kiwacho kata ni pok oyud yath mar thiedho kata tieko chiero kata duoke chien kata kete mondo mi kik odongi. To koseyud kosetegno gole en ga mana operation kata bero. Wuothe kodwa Nas Rose, seche mitimo bero ni itimo ang'o? Process ni chal nade? Erokamano. Involve ang'o? Erokamano, mana kaka ne wasewacho, bero kawo thuolo machuok. Bero nyalo kawo kind dakika 15 gi dakika 30 to rumo. Gima daktari dhi timo sama itimo ni bero mar chiero en ni chiero cha asewacho ni nitiere kiyo ma iye. Koro kiyo ma iye ma chiero mako ni ema daktari dhi golo oko. Sama ugole oko to ok iteri gi nindo kaka operations mamoko. En mana ni imi yath moro emidhi chuo kata e kuonde mamoko mose dhi ngadho mamalo to nitiere yath moro mana ma itono. To koro miyo wang'i tho thudhno. Kasa wang'i osetho thudhno, iwinjo gimiwacho, inyalo wacho ni rem rama, to nikech ang'owa, wang'
kopo ni inindo to koro kaka daktari nyalo fwenyo ni ineno maber nyalo tame. Koro ena ni imi yath mamiyo kanyo tho thudhuno to golo cataract no oko maber. Kosegolo to luoko i wang'i maler mondo ka dipo ni nitiere moko matindo tindo mano omukore odo to luoko golo oko. Koseluoko golo oko to kawo miluongo ni molos gi lwet dhano kiyo gi dho ngere iluongo ni intraocular lens IOL. Koro lens ni emok dhi keto ni kama no osegole moro cha oketo mano to nitiere kaka odhi kete manitiere kaka odhi liero kanyo maber mochal mana ka gima ne en maneni kacha. Inyalo neno kode maber kane ok inyal neno koro inyalo neno, kane ok inyal somo inyalo somo, kane ok inyal kata daro mchele idok e tich ni mapile. Kija tweng'o idhi twang'o lewni kendo pesa ni dhi duogo kaka ni duogo ne nitiere. Hapa ni ero mchele na Rosa. Mit. Dako badak kan. Ero kama na enya. Iwacho gimoro ka modwa maka gi wuoro matino. Iwacho kacha ni kapo nono ni osegole kiyo motimo chiero ni to iluoko wang' maler nikech moro nyaka bedie ni samoro nyalo mukore. Okang'e ni kare chiero mukore ga. To pono no mukore modhi kama chielo. Kumodhie ni onyalo chako dongo kanyo kendo ochalo gimobedo transplanted koso mukruok ni. Omukore kang'o motimore to bedo nang'o seche momukore ni. Ancho ni gima nyalo timore bathe moro samigole cha nyalo mukore matin. Nyalo mukore bende luore ni ibiro sama chal nade. Nikech joma moko biro kosedeko magicha koro chalo nyuka. Ochalo nyuka. Koro otegno chal nade na Rose. En owuok ka en gimoro motegno maber momakore. Kako owuok. To kibudho kata kopo ni gimore mogo wang'i koro chuno ni nyaka wuogi nikech kopo ni osegoe to ok onyal dok muti. Koro chuno ni nyaka gole matiende ni en mogol kapoko ochopo maturity mar cataract. Koro en oyom yom. Koro kokiluoko to ng'ie moko nyalo dong' e iye kanyo. Ma mondo mitimne ng'ato surgery mar chiero nyaka we motegno mobed machua. But nitiere kuonde moko ma wabiro bire bang'e kaka Jaramogi medo dongo. Nitiere ma inyalo gol kapod tin nikech ng'ato ka ng'ato luore gi kamitiye. Nitiere jok moko madwaro wang'e mondo nen maler kata en kama nade. Idware chon. Nitiere jopuonj ma sama idwa rite nyaka chieng'o omachuacha to gima no ningo tim kethore. Koro nitiere moro manyalo golo mapod yom no. Yo mayot en gimoro manyodhe to gole oko kaeti keto machielo. En mani kanyo pok wachope kaka iwacho to kaka wamedo sudo moro wabiro chopo kanyo. Seche ma osetimne ng'ato bero mar golo chiero kata cataract. Iwacho ni en bero mathoro kawo dakika matin kae odhi anya dakika 30 dakika 15 kanyo to boru maruma. Kaka jatuo onego beni timo ang'o tok kosetimni bero? Tang'o moko onego beni timo tok kosetimni bero mar chiero? Erokamano. Wabo kawo ranyisi ni in gi chiero e wengeni ariyo. Idhi tim bero e wenge ariyo gi tedichiel koso itimo achiel moro kosechango tiduoge machielo? Erokamano. Tie gima dwa mulo matin. Kopo ni in kod pressure kata in kod skari ma kaeto chiero bende in go. Mondo mi timni bero mondo bed successful maber nyaka pressure bed kama idware. Kopo ni en malo mana kaka wang'eyo ni pressure cha miyo remo kirore. Emomiyo thoth jotuo kopo ni biro to pimo yudo ka ni pressure ni malo to wakwayi ni kiyie idog dala nyaka chieng' pressure imuony yedhe pressure. Ka sukari ni malo bende nyaka idhi imuony sukari yath ma sukari bed e level maber eka outcome nyalo bedo better. To gimonego itim ka otimni bero gi gimonego kikitim. Kotimni bero onego inind
kod bathe komoko timcha. Mokwongo ni penya ni titimo gi dichiel. Pono no nigi mako wenge ariyo. Ok inyal timo dichiel, itimo achiel mondi miwe jatuo recover. Ma pain room, ma ing'e ni ma is okay. Ok inyal timo te dichiel ma koponi gimoro ka infection jatuo kodhi orito wang'e maber to koro wenge ne te nigi chandruok. Kata onyalo end up ni lose wenge ne te nikech infection manodonjo cha. Koro itimo achiel mi make sure ni wang' achiel no osethiedhe maber. Kaito gimachielo moko ningi tim, awacho ni samotim ni bero ka lero go wang'i tineno ka ler ng'eny kabisa. Koro nyaka irwak angolo man gi shades mageng'o ler mondo kik donje wang'i mang'eny. Angolo no nigi wuoth godo nyaka chieng' moro daktari koni koro to oromo. Kaito bende gimachielo moningi tim ka otim ni bero inyingi ti gi yath kaka daktari owacho. Oningo kik ilungri mang'eny. Oningo kik idhiye moche mang'eny mang'i dhi nyiero minyier nikech sami nyiero to leche mag wang'i gi emitiyogo muscles man around your eyes. Mako dire mutimi bere ndire mar kuyo. Okay riye moro malanda cha. Ka ng'ato biro olimi to ber ugo mana mbaka tibuonjo matin tu. To nyiero masasa. Kata anything manyalo excite. Nyalo affect. Kaito bende nyaki bi e clinic kaka daktari owacho. Mondo daktari ong'e ni to how is the progress. Kaka no tim bero ni. Nikech gicha lens cha en gima no oketi gi lwedo. Nyako ng'iye o monitor ni to en kama no oketi. Koso bon osetimo gimoro moleng'ore. Wanyalo duoke. Nitiere infection mondo wachiw yath makama. Koro nyaka ibi e clinic kaka daktari owacho. Samoro tija en tij puodho Nurse Rose ma nyaka lungra mang'eny. Samoro atiyo tije luoko nyaka lungra mang'eny. Samoro atiyo tije mopogore ma lungruok nyaka ang' bed mang'eny to onge kama nyithinda dhi yude chiemo mak mana ka tiyo tije gi. Onego bed ni ng'ato balance nang'o. Otim ni surgery, otim ni bedo mar chiro to gige ni be nyaka timre nono to ji ohinyore ot ka. Erokamano. Mana kaka ne wasewacho ni sama ng'ato nigi cataract okinen. Tije nigi be ni timogi no kitimgi. Koro en ohala maduong' ki mako break iwe tije ni matin mondo ichang maber mondo koro idoge tije gi ngufu maber. Koro nyaka iwinj kaka daktari owacho. Nyaka iywe nyaka bang' wige 8 kata dweche 2. Mano koro kija puodho to koro idho doka doke puodho ipuro maber kendo alot inyalo chamo. Iwinjo ni koyude chon inyalo ng'i kako bedo monitored motegno maber nikech ok dani gole kapod oyom. Kapod oyom ahinya to onyalo wuok ka moko kuome nyalo mukore ma kel chandruoge mamoko. Mak mantiere nonro ma pod itimo kaka ibro temo mondo mi ogole kata kapod oyom kotende kod kaka piny medo sudo. Kosetim ni bero kik inind kod wang'i otime bero no. Inyalo nindo gi komachielo kata nindo gi toki imi wang'i thuolo mar chango. Kik ilungri mang'eny. Seche milungori mang'eny lens kata kiyo cha nyalo sudo mawuok kama no kete cha mana kaka Nurse Rose wacho ni gin gigo molos kod lwet dhano. Kik ibed kod mor mang'eny kata excitement mang'eny ma inyiero michikori ma piny lichoyo nerves kata leche mantiere wang'i ka nyalo yudo hinyruok. Intiere kod tuo mar pressure, tuo mar sukari, diabetes nyaka bed controlled kapok oteri e bero. Bende wanyalo bedo kod side effects kata bende wanyalo bedo kod chandruoge midhiero maluore tok bero koso to kapo nono ni gibedo ginyalo bedo mage tinyalo tim nang'o. Kik isudi, kik idhi mabor bang' thuolo machuok wadhi nyime. On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mwaminifu
Ei dwe mar abich, wabiro timo nyasi mar dhialo World Adventurous Day. Kaluwore gi thor wach ma owacho ni wuothuru gi yie. Wan duto te, wan nyithindo, wan nyithi Nyasaye, onego wawuoth gi yie. Riwruok mar Adventist Youth Ministries gweli mondo iriwri e wuodhni. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi ndani ya mzabibu. Ka wan kanyachiel, wakelo lokruok maber. Wakonyo ji mondo obed gi winjruok maber gi Nyasaye. Club mar Adventure mwapuonjo nyithindo weche mag somo muma, memory verses, ipuonjo gi weche mag wende. Club maber miwuoro. Riwri kodwa e pidho tieng' mabiro, wuotho kuom yie. Jumani e rogo mar nyithindo. Wan gi gik moko mabiro moro nyithindo duto. Chakre talanta, tedo, nyaka miel kod thumbe mamit. Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. People's power! People's power! Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi ni etelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wang'iyo chiero kata cataract, wang'iyo kaka inyalo timne bero, seche ma itimone bero, gigo moyo nego beni timo seche mosetim bero kod gigo moko nego beni timo. Mabende Nurse Rose oleronwa maber mokalo. Bende wathoro ka bedo kod complications tok bero, Nurse Rose? Kamano, bang' bero ntiere ga ng'ikruok moko mabedoe. Kaya jatuo okotiyo kod yath kaka ne daktari ondiko, to wanyalo bedo kod infection. Kute nyalo donjo e adola, e kidonda makoro obed adola, ma onyalo ketho, ka ok othiedhe mapiyo, to nyalo ketho wang' makoro okinen, kata nobedo ni otimni mineno, to inyalo koso neno. Challenge machielo mwanyalo bedo godo, emomiyo awacho ni kinindo tinindi kod bathi komachielo, remo nyalo chwer. Kaka en kawaida kamora mora moyang, nitiere leche magolo remo, nyalo chwer. To remo nyalo chwer ma din kar neno maber. Emomiyo nyaka iti igi seria kaka ung'isi. Gimachielo manyalo timore, jatuo nyalo develop glaucoma, kata pressure mar wang' moidho bang' timo ni bero. Nikech ang'o? Samoro ka sar bero cha remo ka chwer, kata koponi itimo gimoro mar remo odhi nyime ka chwer, to dhi dino kaka ne onego bedni pi mane i wang' cha luorore. Koro dino kama onego bedni pi kalo godo, kaito sama pi kaka no onego kal oringi odinore, to pressure build up i wang'i ka, ma ibed kod gimiluongo ni glaucoma bang' surgery. Gimachielo bende manyalo timore e wang' ka kotimni bero, inyalo lens manoketi cha nyalo leng'ore. Koleng'ore to ok idhi neno kaka ni neno.
bang' kanosetim. Mago mamoko kuomgi. Ok ang'eyo ni kiyo ma oket ni tok bero ni bedo ga kod cases ma samoro delo reject nikech en gima foreign, en gima ne onge ka koro okete to thothne wawinjo ga ni nitiere kaka del samoro nyalo reject gik mopogore opogore nikech kata ich ma ng'ato ting'o dende nyalo reject ijno. Koro ok ang'eyo kaka kiyo ni thothne obedo abeda del rwake arwaka koso. Ok waneno cases ma del reject kiyo ni. Neno ka jomoketnegi to dhia nyime maber. Pok wayudo complain madang' wawach ni ma dende reject kiyo. Wantiere kod case ma ng'ato timne bero mar chiero, ok owinjo gik ma laktar onyise, ma samoro kiyo ni odhi moleng'ore, kata samoro ok omuonyo yath kaka dwarore, odhi obedo kod infection, kata samoro remo chwer e iye kaka otende kod gik motimo olung'ore mang'eny, obedo kod mor mang'eny kaka ni wachonwa cha, ma kendo koro chango mar wang'ni bedo ka gima dhi chandore, dhi rochore, ok dhi timore maber. Oduoge siptal, koduoge siptal, uchako kumano chake cha, koso koro bedo nang'o? Erokamano. Sami sefwenyo ni nitiere ng'ikruok moro kaka ni neno okinen nikech kosetim ni bero to bang' bero odiochieng' achiel kata after 12 to 24 hours igolo ni gima nokete wang'i cha kendo gi assess nito how good kata iduogo. To koponi okinen maber sami dhi dala iwinjo rem mang'eny moloyo kaka ni iwinjo tidhi duogo. Koro sami duogo ka daktari oyudo shida mantie, ka en infection odhi thiedho infection no. Ka dipo ni kiyo cha oleng'ore to kofwenyo ni kiyo emoleng'ore momiyo koro kinen kaka ni neno cha, to iduoki tidhi kete maber kaka onego bedi. Kendo inyalo neno maber. To kopo ni nitiere remo ema chwer kata remo no chwer modino kanyo, bende idhi luoko maber oko mondo kiyo obed maler mondo inyal neno kendo. Mochalo gimichako kendo manyien. Ichaka manyien ma kata kaponono ni en yath mano ket cha tikete aketa mondo miwang'o chako thudhno, inyalo cho sindan kuonde mopogore opogore kod weche makamago. Awinjo kimulo kamoro kani ibro gol gima no keti. Onyalo bedo eye patch mano godo seche mose tim bero, to eye patch thothne ka onge complications te onego beni gole bang' thuolo marom nade? Erokamano. Eye patch ka onge shida mora mora to bang' 12 hours igoli agola. Kotim ni bero kawuono to kiny igola gola. Igole. Inyalo gole kedi koso nyaka idoge siptal. Nyaki bi mwa gol ni mwa assess nito chal nade. Kose gol eye patch, koro kanye marito wang' cha chako donje. Koro irite nang'o ka muonyo yath e yo makare, bedo mabor kod mor mang'eny, kik ichikri mang'eny, kik ibede buru mang'eny, taya mang'eny kod weche makamago. Mage ma diher mondo mi wang'e kotende kod weche mag rito wang' to kosetim ni bero to kosegol ni eye patch. Erokamano. Bang' kosegol ni eye pad wawacho ni kik iluok wang'i kod sabun. Gimora mora ma kang' pok odonje wang'i tinyalo dunyo wang'i, obed sabun, obed buru, obed iro. Onyaka iro? Bed mabor kodgi mondo kik iyud gima ang' idunyo wang'i migol kiyo cha kama onego obedie. Bende kik iriewri mang'eny. Bende sama koponi ochuno ni nyaka iriewri kata kiluokori, to kaw pi kendo ikete e mesa man gi malo matin mondo koro kiluokori to kilungri ahinya. Kati luokori kod shower ka in kod shower. Masharti ni kako ndikni ni bi e clinic. Ket yath kaka oningi keti, kaito ler kod hygiene mar lweti kod wang'i nyaka bede standard mowinjore. Antiere ji matiyo tije mopogore opogore, kuom ranyisi ng'ato riembo kod gik makamago. Osetimne yeng'o kata osetimne surgery mar cataract, onego bedo dok e tije ainagi bang' thuolo marom nade kata kowinjo kosechango? Erokamano, nikech riembo itiyo gi wang'i mang'eny. To kidhi ohiu kapok wang'i ochango maber, to en safety mari is wanted. Nikech okidhi neno lar mang'eny cha pod bago wang'i, koro inyalo cause accident mi inyri
kata in joma moko bende mi iwit ngimani. Koro nyaka iriti kochuno ahinya ni nyaka idoge riembo to maybe after 24 hours. Mano chuno kabisa. To kaber. To en between 2 days and 3 days. O tuk sajari nyalo doke riembo after 3 days? Mano ka en mane tich ni mitiyo machuni ni nyaka. Or ntiere kama nyaka idhiye to nyaka iriembi. Inyalo kawo 2 to 3 days tidoke riembo. Antiere kamoro kama ni mulo nwani sasa mosetim ne ngato bero mora mar wanga to quality mar kaka ni neno to nyaka pogre nyaka dog chien. Ma inyalo mede ango kata inyalo medo siro nango? Erokamano. Quality mar neno nyaka dog chien kaito oidho mos. Nikech samo otim ni bero cha, sama ogwar kamoro nyaka leche man kuonde go moko jony, samoro ntiere kuot moro mokuot. Koro ka magi dok piny to o improve. To bende okonyal dok dhi nyime dichiel, no ber dichiel. Samoro oswing, odok malo matin, odok piny. To kodog piny ahinya. Samodok piny ahinya moloyo kaka no ichako, mano is one thing, nyaka bi e clinic. Erokamano ahinya. En penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Wantiere eye clinic, en clinic mar weche mago wang'. Wang'iyo kacha gigo monego bedi timo kosetim ni bero mar wang', gigo moko nego bedi timo bende wamulo kacha. To kapono no chuno ni nyaka idoge weche mag riembo. Idoka kaka ni riembo ga pile cha. Koso ntiere gik makoro nyaka itim. Nikech ni wacho ni tok ndalo adek okrach to mana kochuno. To seche midok ni ntiere gik manya kitim kusini doka kaka ni dok pile kaka ni riembo pile. Mana kaka na wawacho cha ni nyaka ibed gi angolo ma absorb ler moko kaito weni ler mana moro mitiyogo. Mano gima nyaka itim. Kaito bende kochuno ni inyalo yweyo bende kikiriembi ywe wengi nyaka ichang maber. Chango maber nyalo kawo thuolo marom nade? Mondo mi ngato chang maber bang' kosetim ni bero kao wige 8. Mani chango maber 2 months. Mani chango maber. Daktari utimo ni clinics te morumo mokone ni koro in sawa. Kata koponi no ningo bedni imi angolo moro to imi angolo koro nyalo dhitiyo godo. To kosetim ne ngato bero Nas Rose modok dala, ntiere gik moko ma samoro nyalo winjo. Samoro nyalo winjo ka gima wang'e no ken wang'e. Samoro bendo nyalo winjo ka gima wang'e no dono gol pi mang'eny kod weche makamago. Symptoms kata ranyisi mage makiyudo seche ma osetim ni bero to nego bedni okilinga linga ikaw kang to kang mikaw en mana dok e hospital. Erokamano. Bang' kosetim ni bero ibiro winjo rem. Nikech kamora mora moyang' nyaka iwinj rem to nitiere yath momiyi mondo mi oduok rem piny. To koponi rem obira sasa makati muony yath to ok nyalre, ringi iduogo hospital mondo ng'ini to ang'o makelo remni. Bende sama kiosehel wang'i nitiere kaka ineno, ibiro bedo ni nitiere improvement. Ikane in muofu asasa to koro inyalo neno gimoro. Inyalo neno marach. Koro neno marach ni wan gi geno ni oningo bed no medore. Kaka imedo tiyo gi yath oningo bed ni omedore odiochieng' kodiochieng' to kata kodok piny to kodok piny ahinya. To koponi odok piny dichiel to ringi bi hospital mondo daktari ong'e ni to magini odoka piny dichiel ni. Kiyo mane waketo cha be en kama entiere koso leng'ore. Mano nyaka iduogi. Kendo gimachielo ma nyaka iduogi koponi neno koponi remo chwer. To duogi mondo daktari ong'e ni to ang'o marach. Diponi nitiere kaka rembi ok nyal poto kako onego mapiyo kaka dwarore. Imulo ka remo poto. Ang'o manyalo miyo remo pot kaka dwarore Nas Rose? Erokamano. Edel ka nitiere gik ma Nyasaye oloso mondo mi ubed ni ka gimoro ong'adi to remo nigo bed ni poto. To iluongo gi ni platelets. Sama gigi odok piny to remo ok dhi poto haraka kako nigo bedi.
Kagidok piny to gibiputo kaka dwarore kineno kata kichichni rembi okput kaka dwarore te mateka irengo doge hospital kata kingega ni nitiere kod chandruok mar remo okput piyo kaka dwarore kapok idhi e yengo mora mora bero mora mora nyaka ine ni nyiso laktar ni kata doko ni wadwa timo yengo ni kata bero ni an ga kama wacho ga pile pile e chenro mar penj laktar ni ine daktachi mokwongo dendi en mari inyalo winje inyalo chiko ne iti inyalo bedo ni osetim nonro moko samoro daktar midhire cha okong'eyo koro en tiji mondo mi wacha achiel ariyo adek moro mi paro ni laktar okoyudo kata laktar okong'eyo wakawuoyo ka waduogo bang' thuolo machok nyakora muge jwang' wang' yo kidenye mopogore opogore kaka onego bed ni korido ke tijeni mapile kaponono ni en nyathi skul kaka onego bed no somo kaka nyalo ritore mondo mi ndalo mabiro kiko wit teko mar neno kik dhi mabor kata matin. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Ridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso sapaga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka kamobro budho manyanga kowa kelo ningolo motimo cathedral. See you there. Tiedero Ngeso kangeso saparga chiel mamidhiambo Manera Movie TV. Ukitaka kupata miguuni pake Yesu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *401#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ei dwe mar Beach, wabiro timo nyasi mar Dialo World Adventurous Day. Kaluwore gi thor wach ma owacho ni wuothuru gi yie. Wan duto te, wan nyithindo, wan nyithi Nyasaye, onego wawuoth gi yie. Riwruok mar Adventist Youth Ministries gweli mondo iriwri e wuodhni. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi ndani ya mzabibu. Kawan kanyachiel, wakelo lokruok maber. Wakonyo ji mondo obed gi winjruok maber gi Nyasaye. Club mar Adventure mwapuonjo nyithindo weche mag somo muma memory verses, ipuonjo gi weche mag wende. Club maber miwuoro. Riwri kodwa e pidho tieng' mabiro, wuotho kuom yie. Several courts continue to operate under serious constraints. We have shortages of judges in the Court of Appeal, in the High Court and courts of equal status. We need our 44 billion in judicial. Migao mar doho koro dwaro mondo medne gi pok mar omenda budget mar ikomenda manyien mar konyo chwalo dhungruok buche doho. Nyaro spendewa moko wan nasa achiel kende ta ideally onego ni gitiyo kod nasa adek koro pod wan gi a bit of challenge. The carer cannot even today afford the care he or she is giving out. Jochiw thieth mapato ka ywago lwasi marach mar tich kod nok mar nurses e kuonde thieth. Net mwawango kaka wuonogi gin total of 1.5 million. Mosabedo ka ketho namba kabisa. Apisas mag lupe sub-county mar Arieda oketho gi kilwa ma ok opuodhi, manego giromo milion 1.5.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital wantiere eye clinic kata clinic mar wang'. Ne wang'iyo kacha cataract, chiero gi dholuo mabende ne wang'iyo ni to en ang'o mathoth ne itimone. Wayudo ni en gagole mana kokalo kuom weche mag yeng'o kata bero. Kose ber en ang'o monego beni timo, en ang'o geni moko onego beni timo. Mago te wang'iyo kidieny mokwongo kachiel kod kidieny mar ariyo. Wachak wang'iyo ranyisi mabende kaponono ni neno to onego beni ringo idhi matek e siptal. Kiwinjo rem masasa kaiponono ni neno ka ogolo remo kata kaponono ni winjo koili iwinja ka pogruok nitiere tem matek mondo mi idoge siptal. Kama wantiere ni Nurse Rose daher mondo mwang'e ane seche makoro otimni bero tineno kagima ineno ng'wengo ok inen maber ahinya, vision ni ok en clear kata iwinjo ka wangi ok en comfortable. Nyalo bedo ni chandruok en ang'o tinang'o monego beni timo kanyo bende. Erokamano. Bang' kosetimni bero tineno ka ok inen maler. Samoro gima nyalo timore mamoni neno maler, samoro pressure nyalo bedo ni nitiere e wang'i mamoni neno maber, kata ka iwinjo kamano to nyalo bedo ni lens ok kaka nonego bedi. Koro onego bi osiptal mondo daktari ong'i ane tang'o momiyo ok inen maler to ni neno maler mokwongo. Mama nyiso wani sasa osetimni bero mar chiero, nyaki bed machiegni mokalo gi siptal, nyaki bed kin kata nyaki bed motangi mora mora manyalo bet marach e wang'i tifwenyo mapiyo piyo mondo mi imany kony mapiyo piyo kapok odhi ahinya. Onego ibed machiegni go siptal nyaka chop kama ne wawacho ni koro inyalo miyi ni koro clinics jorumo bang' dweche 2. Mano koro ka daktari osegonyi ni nao you are okay, koro we yath, koro clinic ibi mana ka chieng' mar clinic ni moro ochopo bang' higa, kata koponi in gi shida moro machielo madigom ni mondo ipim ne daktari tinyalo biro. Okotami biro ni dweche 2 oserumo koro kibi clinic. Samora mora ma in gi chandruok moro dhoot oyaw, inyalo biro mondo ipim ne daktari. Clinic bodhi nyime kuom dweche 2 kata jumbe 8. Ng'ato seche mobire clinic samoro timne surgery obedo successful, onge kod complications, onge kod symptoms kata ranyisi manyalo iseni gimoro rach. Ang'a timore seche mobire clinic, sasa mobire clinic. Sasa mobire clinic mana kaka ne wawacho cha ni nyaka wapim wang' ni to wang' neno machal nade. Nyaka wachak kama ne wachake kane wafwenyo ni in gi cataract cha. Nyaka wachak kanyo ma wa assess mwang'e ni to wenge nigi gineno nade. Nitiere moro man gi ng'ikruok kuom neno koso gin sawa. Mama no gimitimo clinic ka clinic E clinic ka clinic nyaka watim mano. Kaito ka wa suspect ni pressure mar wang'i nyalo bedo ni malo, kaluwore gi history misemiyowa kadiponi legendary mari nitiere ng'ama nigi pressure mar wang' to nyaka kaw pressure as early as 35 years. Bedo ga kod cases ma ng'ato obiro mondo mi ogol ne chiero to onge kod pressure, kae to develop pressure to kosetimne yeng'o mar chiero. Idhi bedo treated nang'o? Idhi bedo treated kaka pressure mar wang' kose nena pressure mar handle nang'o Nurse Rose? O develop pressure mar del koso pressure mar wang'? Mora. Wachak gi mar del. Erokamano. Ka jatuo o develop pressure mar del, onyalo biro kowacho ni wiye moro bare tok rum. Wabro pime ni to pressure mari chal nade. Historia mari gi pressure en nang'o. Nitiere ng'ama nigi tuo mar pressure. Koro kwasekawo history no to wapimo pressure. Kwa yudo ni in kod pressure mar del to warifai ir physician mondo okal kodi okenge moningo kalie mondo yud thieth maber gi yath mowinjore mondo pressure odoge wang'e. Ka en pressure mar wang' mobiro bang' bero, matiende ni samoro kaka onego bedni pi mane wang' charingo nitiere ng'ikruok bed nodinore, to ibiro pimi koyo ni pressure idho to ibiro miyi yath maduoko pressure mar wang'no mondo kik pressure ni hiny neno mari
emomiyo wawacho ni bi e clinic samoro amora ma ikawo thuolo malach kokibiro e clinic tin kod chandruogegi iwinjo rem e wang'i ok inen maber to gini nya koro gimoro amora miwinjo kok en kawaida bi e clinic mar wang' mondo resi. Pressure mar wang' ponono biro nikech nitiere kamoro manodinore momiyo pigcha ok wuothe wang' kaka onego bed ni wuotho. Awinjo kwacho kacha ni onego bed ni mi yedhe mondo mi o control pressure mar wang'. Ang'o midhi tim mondo mi pigcha oring kaka onego bed ni oringo nikech wacho ni moro kamoro dinore. Erokamano. Gimomi idhi mi yath yedhe gi nitiere kod kaka gitiyo mopogore opogore. Nitiere ma komiyi to dhi yawo kama nodinore cha mondo oyawre mondo pi oring kaka onego bed ni oringo ema dhi duoko pressure ni chien. Maka ato kochuno ni nyaka chak ber mondo mi oyaw kuonde modinore gi. To be nyalo ka bedo kod cases ma ni koro kanyo dinore ma nyaka tim ni bero. Bade ma pi kale. Ok nyal bedo ka en nikech chiero manogolni. But nitiere joma ni kod tuo mar pressure mar wang' miluongo ni glaucoma manyalo bedo ni ringo e remo to ka opo ni in kod pressure ni to setemi yedhe to ok ti maber nitiere surgery minyal timni mondo mi oyaw kamodinore no. Tok dweche 2 kata tok jumbe 8 bro yudo ka ng'ato moro nyalo miye clean bill of health ni ano timni yeng'o kori dhi maber kori inyalo dhi nyime kod tijeni magi oting'o tije duto te kaka exercise samoro ng'ato en athlete en ng'at ma samoro nitiere en jajim en ng'at ma timo gik ma vigorous gi dende mago oyiene koso koro mato nyaka miye okang' machielo monyalo timo gi bang' wige 8 you are okay to go but idhi chako mos okidonje ga goko dichiel okidonje ga goko mole jogo matiyo kod kompyuta nyithindo ma samoro pod tindo ma bende samoro neno TV gi weche inago ka entiere kod chandruoge ne kata joma dongo matiyo gi kompyuta mang'eny ler mar kompyuta cha ang' no chun nyaka kori rwak glasses ndalo duto te koso ang' no bed nang'o ka ber ng'at matiyo kod kompyuta mondo mi yud konyruok ti kod angolo mamiyo ler mang'eny ok donji wang'i kaber to bang' bero to mana kaka ne wasewacho ni itiyo ga ngolo cha mamiyo ler madonji wang'i tin tiga ngolo no nyaka chopi chango maber. Bendo nyalo ga bedo kod cases mag dry eye Nurse Rose to ka wantiere kodgi muri nyalo lerno gi dhulu mayot ni gi nyalo bedo ang'o kata ocular surface erokamano. Ocular surface disease. Ocular surface. Mano nitiere gik moko gin kaka growth moro grow e wang'i, dongo e wang'i, e pien wang'i ma iye iluongo ni conjunctiva. Nyalo dongo. To magi nitiere kaka inyalo konygi, nitiere ma inyalo bar kaeti dang'o oko. Bende nitiere kama pod inyal tiya gi yath mathire. Kaito to dry eye to mano tiende ni pi wang'i samoro nigi ndhadhu morem. Nikech pi wang' onego bed gibed aina adek. Gik moko adek e iye. Onego bed gi mo. Mo tamo pi wang' cha mondo evaporate. Kaito onego bed ma poth kako thinyo ma miyo pien wang'i kata kaka le wang'i to pasore apasa mayom okiwinye shida mora mora. Kaito mar adek en pi wang'i dwaro pi mana kaka wawacho ni del about 80% en pi wang'i bende nigi pi koro magi gik monego bedi koro ka nitiere moro modok piny ka mo mano onego bed ni nitiere mondo tam pi wang' evaporate cha odok piny to nyiso ni koro pin ka pi wang' ogol mondo mi obed ni lubricate wang'i to ofuyo piyo koro nyaka imedne pi wang' miluongo ni artificial mondo mi osik koyom onyalo tiyo kaka onego bed no tiyo.
Gimo kang'eyo ni artificial ni tibro ti kode kuom thuolo marom nade koso kori botio kode kuom ndalo duto te mag ngimani. Erokamano. Luwore gi higa. Mana kaka wawacho ni kaka ng'ato medo dongo. Gik moko mane dendi mane Nyasaye ochweyo dok piny. Koro mana kaka pi wang', ndhadho mar pi wang' ni. Embe chakre higa 40 ka koro dhi mbele. Oto ndhadho go dok piny. Koro mondo mi isik ke okiwinj chandruok e wang'i nikech sama in gi dry eye tidhi winja ka wang'i moko. Nikech otuo. Jok moko kochiewe nindo to moko otiyo gi lwete mondo mi oyare. Seche moko bi winjo ko oili, isiki dwa mane igwonye. Kuom jomoko bende osiko ogolo gimoro marachar. Osiko mane bath wang'i ka nikech wang'i otuo mo mantiere onge gi ndhadho moromo. Kaeto seche moko iwinjo ka wang'i chwore, iwinjo maka gima kite nie wang'i. Kuyo. Koro inyalo tiyo kode as long as samora moro miwinje ti idhi kao artificial tears. Nasroza adwani mondo mikoro wang'ane kaka wanyalo rito wang'. General Eye Care waseng'eyo kacha wanyalo rito wang' kapono notimni bero mar chero. Koro kaka wanyalo rito wang' mondo wabed kod wenge mabeyo, wabed kod dry eye, wang'eyo kaka wanyalo rito wenge wa mondo nen kata gisavwa kuom ndalo mang'eny kuom higni mathoth kanye kaka makoro wantiere ka watieko chenro. Erokamano. Wenge wa mana kaka nwasewacho ni wang' en fuoni maduong'ie moloyo. Maka ionge kode to onge kaka inyalo sudo kia kaka idhi kacha. Koro nyaka warit wenge wa. Rito wang' en mokwongo nyaka wa maintain ler kata hygiene mar wengewa. Ka wachiew nyaka waluok wengewa. To kwa luoko wang'wa bende seche moko kawie sabun luok godo mondo modhi madiponi nyalo tuo e tie yiergi owuog oko. Koro inyalo tiyo gi mild shampoo ok mager ahinya ma ang' dungi mondo mi iluoko godo nyaka tie wang'i kama irudho gi kitamba moro maler. Mano hygiene mar wang' nyaka waluok wengewa. Machielo monego watim ne wengewa onego wabi e clinic. Wacho ni ka en nyathi ma below 6 months, at 6 months kel nyathi e clinic. Ng'ama ng'ongo from 5 years to 18 once a year, unless oko wacho ni ka wacho kamano to koro kikibi nyaka chieng' igaro ka in gi chandruok to bi ki higa 60 higa ka higa bi mondo ka dipo ni cataract chako dongo to ing'isi chon. Koro ibedo prepared e pachi ni chiero nitiere wang'a to ibiro gole chieng' moro. Kaeto mana clinic ne mabiro konyowa maber. Ng'ato wi nyalo wili gi gik mang'eny mwache chenro ni. Gimoro achiel ma wiwa kik wil godo Nasrozena. Rit wang'i. Dhi e clinic. Ka in gi chandruok moro amora ringe clinic. Namba awacho kopo ni in gi chandruok moro amora inyalo go simu mondo wamire paro kaka wanyalo konyore. Samoro inyalo winjo wachni tibor gi Jaramogi. Anyalo bedo gi ng'eyo ni to ichiegni gi hospital mane mar wang'. Anyalo ng'isi ni ringi dhiye kama mondo yud konyruok. Namba ni mar simu Nasroz. Namba na mar simu Safaricom 07 21 40 86 95 kata 07 86 53 52 1 Erokamano jokanyana. Erokamano nyana Nasroz, aduoko ni erokamano makende kendo en wach maduong' ni warit wengewa. Ne Nasroz erokamano mathoth ne jogo picha mawa Bensu Mulindi erokamano kama erokamano ahinya ne jagono mochung' ne weche mag ler mar clinic kama wantiere Newton. Washira erokamano ahinya ochung' ne weche mag duol. Makeup Wendy Akinyi erokamano ahinya kapiewa makawuono en Eugene. Ne director na Philip Ochieng erokamano ahinya, ne producer na Perpetual Koth Nyameja kamora mora ma intiere aduoko erokamano mathoth. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni rit wang'i. Ilongani Ruth Otieno oriti masane.